Mine ma jodolo e kanisa mar ACK Mabondo koro dwaro giko mondo mi obedi e lwenje mag udi kod kit chwech e kaunti ma Siaya. Kotelnegi kod jalup bishop mar kanisa mar ACK Mabondo, Reverend Emily Onyango, giwacho ni medruok osebedo e lwenje mag kit chwech, ahinya nek mar mine, bembo kaachiel kod ketho mamoko ma giwacho ni nyaka koro rum mapiyo. Jadolo Emily manotelo ne jowetene timo ng'anyo mamuol e chuny boma ma Bondo ne okwayo oganda mondo mi okwed moko kuom kido mandalo gi eki osekalo mosebedo ka jiwo lwenje ma kamago. Gender based violence osebedo mang'eny kabisa moloyo e kaunti wa Siaya. Nego joma mine. For the last 3 months, mine 100 mosenegi because of violence. We know there is a lot of rape, teenage pregnancies, and therefore wawacho ni wadagi gender-based violence. Mondo ji odag mabeyo e udi, ji owe wach mar gomon, ji owe wach mar teromon, ji owe wach mar goyo chuo, ji owe wach mar raping nyithindo manyiri. Nikech gik makamagi duogowa chien as a society. Mano emomiyo wan clergy mamine Mabondo our decide mondo kawuono walos gi kijende wa create awareness on issues of gender-based violence. Gender-based violence is not a biblical principle. En gima Nyasaye odagi ni chwech ma mon kod ma chuo nego dak kod kwe kinde ka kinde maonge lweny. Emiyo kwan wuodhni wawacho ni we talk against femicide in Kenya, which is very common. And may God help us as a community, as a society.